mogikni ahinya e chenro makawuono mara mbakoro mengeno mara ni chiewo makare ka idhi mbele kod tijegi bende intiere kacha yo maber ahinya kamoro mora mayude chenro makawuono ni mara mbaka oromo kawuono kae weche thoth ahinya madhabido kwa warango to ahinya kwarango chal mara piny Kenya. Nyika Cleophas Loch te gisumo kana kwar mokeo nyaka tisango tantiere kae kod welo madarango godo chal mar piny Kenya. Weche mathoth osebedo kaka timore to nyaka sani wabedo kae kod thuolo mano mar goyo mbaka kendo wawinj gi achiel kachiel ni gin weche mage mantiere kanyo koro mogo jwang monego bedni warango antiere kae kod welo adek adamiyo gi thuolo mar mondo gimoswa okinyi makawuono ka wachako chenro ayanga. Antiere kae kod Hesbon Odindo mabende en janon jasiasa kar kae kawuono wadarango ni to piny Kenya ringo yo machal nade machiegni thuolo mokwongo Ramogi TV mosi oganda wa okinyi makawuono thuolo mokwongo happy new year wani pok watieke wadhi kode nyaka giko mar dweni machiegni Hesbon. Happy new year erokamano Cleophas. An Hesbon Odindo mawuok Kisumu West akaw thuolo makende mondo mos johera kendo jowinjo mag Ramogi TV kar chunje luo. Ana wuok e dala mar Kisumu West kendo amor mondo abika mondo wago mbaka e Ramogi TV. Erokamano ahinya Odindo kuom yudo thuolo mar chopo bende studio kinyi makawuono. Antiere ka bende nyakora mojwang koda oken wendo osebedo mae thuolo ne mokwongo higani an ka kod Okinda Ojuka oyawre kendo machiegni. Erokamano sepna. Ana Jamigori lakini okawendo ka san. You look so great. Erokamano. Chal gima higani chako maber. Higa ochakre maber. Amor agora nyikwa Ramogi erokamano moso joma otiunre TV Ramogi kech mai TV achiel kende mwaneno kaka oganda. Yes. Erokamano ahinya kendo machiegni kwa rango chal mar piny Kenya nyakora mogo jwang wantiere ka bende kod Kevin Aila. Kevin. Ago erokamano maduong'. To adwa moso jothurwa ni osaure uru happy new year. Ang'eni higa mokalo no wan gi lit kendo kuyo mang'eny but Nyasaye oritowa ma sani wachopo higa manyien to kendo ana wuok Kisumu Central to ang'eni pod wabro wacho mang'eny ayanga. Erokamano ahinya ne Radio Lake Victoria. Erokamano ahinya ne TV Ramogi. Erokamano ahinya wacho ni jo Kisumu Central ni mana gi Lake Victoria machiegni. Erokamano kuom bedo kod okinyi makawuono ka Ramogi TV chenro mar mbaka oromo nyakora mojong wadano chaka kod sigana mano mapod duol medo gol mopogore opogore ka gisiro telo mano mara Dr. Oburu Oginga nyoro nontie ka kod twak mar ariyo kod jaod bura e kaunti ma Kisumu mano Ruth Odinga en bende chiwo chung mare kotenre kod sir ma omiyo ne ogai mar ODM mano Oburu Oginga nyaka sani je jogo mogolo paro mopogore opogore to por gimaro mana nyuolore wadawinja ne sigana nyakura mo jomo loso ka kod jafombo adwa mano Walter Nyambaga kato bange wawinja ne pak jolony mantiere studio. Ojende mag ODM bade ma Nairobi owuok motegno mar golo chung margi mar siro gai mar ODM Dr. Oburu Oginga kendo siemo jok marem chiwo luor ne Oburu kaka jatend duond bura mar ODM. So gimwa wacho ni NDC magiluongo go those dissident elements akina Sifuna Giri akina Babu akina Amisi akina Usoti Giri kagidwa kao party kuom under the leadership ma Daktari Oburu Oginga giluonga NDC no to gibo nyiso ani giluonga NDC kanga ni gin government jok margi wadwa nyiso jok maparo ni ginyalo golo wa e government ni wabiro talietu to wabiro hinyore kodu to dhimuochnu yeye ajue sisi ndo tulimuingiza kwa hiyo ofisi. Mimi na mheshimiwa Matachi tulivunja ofisi ya Babu na Mwamba. Hivyo venye tulimuingiza ndo tutamtoa because pia yame abscond duty. Mageti mureka moko kuom MCS e county ma Nairobi bende okone jok mopogore paro kod chung mokaw kod kuku ten duond bura mar ODM mondo we kela chidh nade kendo gilure kod wach mong'ad kod kuku mar ODM. Jatendwa mar chama ma wan go sani en Daktari Oburu Odinga. Oburu Odinga en Odinga mana kaka Aila en Odinga. Koro pogruok onge. Ka ng'ato nyalo wacho wach ma higni Oburu kod Aila pogruok e kindgi en higa achiel. Mano mago jogo mbese. Kirango chike mag piny ka. Higa achiel ok kel pogruok maduong' e kind ji. Omiyo ng'at matemo wacho ni Oburu hike ng'eny ok nyal bedo party leader to Aila hike no ok ng'eny ne nyalo bedo party leader. To ne en ngoro mondo ne kwero Aila ka Aila ngima.
koro sani Raila onge gi nwang'o teko ma gijiro go sate gi anyo buru gi wuoyo kuom buru throughout dak ne ginyise ga Raila gigi ka Raila ngima wamiuru buru lwedo akwayo wini manyaminwa manyathiwa mwaseluoro mabende nawacho an adwaro wini no koma monya adwaro kibira kodwaro mbunge that is support 100% kodwaro kata kom mar vice president adhi support 100% kodwaro kata governor adhi support 100% any kind of leadership mobo dwaro adhi support except one leadership manyomi oburu main babagi waseto moromo e wach mar election mabiro ka to joluo to iting'o wa gi sanduge kitero wa dala tadwa nyiso joluo mantie Migori joluo mantie Kisumu joluo mantie Siaya wang' ni onge wang'o tair kata chiel. Rawere mag ODM Kasipul e kaunti ma Homa Bay bende oseyo jogo maracho okang' mar ODM e tiyo kanyakla kod duond bura mar UDA motelo ne yiero ma 2027 kendo gi youth te mawuok Homa Bay wasiro decision ni kendo wasapote fully mondo ODM obede mesa gi UDA. Miyo wayiere waduto te ni chakre juma manyien wabro chako gi Homa Bay County ka to wabo wuothe gwenge waduto te ma joma tindo nitiere ma jo chama nitiere to wabo penjo joma tindo ni ang'o mande gi gomma mondo mi otime sirkal mar broad based government. Koro iyudo kaka ODM dhiriwore gi UDA wadhi bedo ka wawacho a common language wang'eyo maber ni ka wasiro sirkal to eka wanyalo medo yudo olemo mabeyo beyo. To e kaunti nogo ma Homa Bay riwruok mar jodole bwo mambul margi mar Homa Bay County Interfaith Network okwayo familia mar Jaramogi mondo otheg pogruok ma dibed ni nitiere e anyuolano tok tho mar Raila Odinga. To waparo kaka joka Odingo sekedo ne Kenya nyaka ne chakre independent to bang'e tho right Prime Minister Raila Amolo Odinga ok wane gik maber. Weche matimore gi nitie kaka chuno ni nyaka wawuo nikech oganda wa e bwo telo mar jaduong' manosenindo Raila ne wariwore ne wan oganda mane wacho achiel kato bedo ni wang'eyo ni demokrasia oyiene ji mondo ng'ato ka ng'ato golo pache ta wakwayo ni yo migolo go paro odogo tim ei chama ka jo chama nigi paro mopogore mabe wayiego giwach wechego within chama mondo ka giwuok oko e wang' ji to mondo mi giwach wach achiel. To ng'eyo ni e Kenya ka ODM en chama maduong' malo chama te mana Kenya to kendo ng'eyo maber ni yien manyago leme bagi kidi mondo lemo lwar to bende mawiny laro ka piye omiyo ODM ka ji manyo space. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakoromogi joma seduogo kar kae kendo kae onda chaka kod Hesbon inene yo machal nade nikech mokwongo ka iloso e riwruok mano mar duond bura mar ODM mabende owach ni odiochieng'no manyoro koko tegno maber kata twak gi duond bura mamoko mapuro dhi bedo korango mbele kae dhi bedo matek sirne Laktar Oburu Oginga nyaka sani ka en wacho ni momako wi ruath onego kawe gi pek machal nade kaka jokanyo mag duond bura mar ODM. Erokamano Cleophas. Sir mar party leader marwa mar ODM Oburu Odinga onego kaw kod chunya duto nikech pod wan gi lit kanyo wawito jakom Raila Amolo Odinga higa mokalo ok en gima yot to ng'ato kaka Raila kokalo to nyaka yud ka nitiere mbekni kata chochni moko matin to king'iyo by elections mocha wan godo bang' kalo mar jakom nyong'iso ni ODM en party moriwore omiyo weche matimore gi ten mana kaka dala ODM en odwa waduto kaka jo ODM to kendo ei dala nitiere weche mag korka mach nitiere weche mag dierot nitiere weche mag laro omiyo weche mawachore ODM nyiso ni ngima nitiere ODM omiyo an gima neno ni kaka njo oseyier party leader Oburu Odinga jo ODM duto tete moloyo jotelo mag NEC wasupport Oburu jo ODM duto wasupport Oburu mondo party marwa obed party mosebedo nikech party mar ODM osekelo lokruok mang'eny e pinywa mar Kenya ka kendo an kaka nene ni kata weche ma nyako ma nyaminwa kendo Winnie nicho wacho en bende dwaro mna space nikech siasa ka
okinyal nyaki wuog oko kokiwuok oko to ng'ama ng'eyi onge. Omiyo ka en benyo baba nonindo kaka ng'ama nonyuole dala siasa, weche mowacho en be pok okier. Omiyo gima osekethore ODM nyaka sani pod onge. Oburu Odinga e jatendwa. Erokamano ahinya. Okinda Ojuka, nyaka sani ang'eni iwuok koro ka jaoko mar ODM. Nyaka sani e ODM inene koro ingweyo machal nade ahinya sir ne Oburu. Boseyudo sir madwaro kuom kweth duto ahinya jogo mantiere kama intiere kanyo mago jende. Penjo maber kabisa Cleophas. Ing'eni leadership nitie gik mang'eny ming'iyo kuom leadership. Ng'at ma bedo leader mar oganda. One, ing'iyo experience no ema determine ibe gi capacity mar neno gima kiny. King'iyo Oburu wuon Odinga en jatelo mosebedo e bunge for 7 times. Elected 6 times, nominated once. Iwinjo. Mano ng'at manyalo negotiate for the community. Nikech ing'eni siasa migoyo ni en siasa mar interest mar oganda. Oganda wa as a community kaka oganda Luo wang'eyo kuma wae Cleophas, twang'eyo kuma wagike, twang'eyo kuma wadon wadhi as a community. Mane momiyo as a community wasebedo behind Raila Amolo Odinga mondo nwayud yo mwanyalo sogo telo. Nikech the previous feelings mosebedo as a community ni wabedo marginalized. Regimes mosebedo go te marginalized wa. Nikech samoro as a community gine ni wan joma very intelligent to system nolos Kenya kan samoro ok nolos joma very intelligent. William Samoei Ruto noloso sirkal mok wagone kura. To William Samoei Ruto no omiyo wa sirkal, oluongo wa as a community, momiyo wa very sensitive positions as a community. King'iyo kata ng'ato kaka Mbadi ene kumo itede jikon, ene jikon ipogo piny, kek mar piny. King'iyo kata kaka Opiyo Wandayi, king'iyo regions moseago gite, Luo community mosebedo mudho kuom regions man Kenya gite. Namba achiel yudo ke achiel kuom regions mosebedo mudho en Luo community. Mago nwanwang'o. En ang'o mwachako wamanyo mayawo sirkal mwasenwang'o mabe dhi bedo e mbele. Mar ariyo, king'iyo Oburu wuon Odinga, is a soft man, very honest man. Kendo gima dhi mbele ni ok en all about party politics, en all about interest mar oganda. Cleophas. Oburu Odinga ok noywak kowacho no wadwa tho koro yiera uru abed party leader. Joma ne nie party moso deputy party leaders. Ng'eni ka party leader tho kata nindo to deputy party leader ma take over. To joge moneno ni kang'iyo age kod lony kod experience mar siasa, Oburu wuon Odinga ni ema nyalo telo no. Ok no yiero reke ni owadwa koro tho, an koro yiera ugi nikech gine owadwa neno owadwa monyuologo. No, miye. To king'iyo Oburu kata history mare into leadership, ong'amaga ever since very honest. Tieni Oburu ema ni capacity mar represent the interest of the community maro. Mar ariyo Cleophas. King'iyo jok ma wuoyogi, inyalo chako kata kumo wetna machalo kaka Babu Owino. Right? Babu en achiel kuom mbunge mae Nairobi man gi kambi modhure constituency moae. Inyalo ng'iyo to ji adi mosetere kata kembe nei, to ji adi mosetransform ngimagi. Mar ariyo, kopon Babu dwaro kata mana ni in future bed leader mar oganda, iwinjo. To ok ogo jaduong' bila chama samoro future ne ok ng'eny maewe. Ling'a mos jaduong' ne mopako to bede tiende kanyo. To ka chieng' moro ji wuok to gino biro organically. Ok yiere kura. To goye koko. To ling'a to wacho ni ng'ama otegno manyarwako wuoche Oburu wuon Odinga ni after Raila Amolo Odinga, maybe en ng'ama tin, to en ng'ama nigi experience. Yes. Kamane chamoro. Changa duogo iri podi mora mondo warang ni to sir kata pogruok. Dipo ni mienjo kama chal nade. Winje pachi Kevin bende kotenore koda wach mar sir ne Oburu Oginga nyaka sani joma tindo nigi paro mopogore. Kosa wach ni moko kuom joma tindo weno pogruok. Ng'eyo kweth mane kata kod Kasnel mako ure nitie kweth machielo makoro nitiere ok magin jotelo moyier mantiere ok kaka Babu Owino, Edwin Sifuna kini mamoko mantiere. Riwruok mar ODM e siro Oburu nyalo tero chama kama chal nade. Oking'e ni Democratic Party kaka ODM mosebedo in place for more than 20 years. Sani gik ma timore party kae nen mana mirima. Ji nigi mirima nikech pok giyudo time ma ginya cool down mondo giwach weche as a party. Koro iyudo ka nitie pogruok mana matin e paro, but ok ni nitie ng'ama dwa wuok e party. Koro pogruok e paro is part of democracy.
to kineno jowa matindo obed Babu Owino, obed Edwin Sifuna, obed Ruth Winnie Odinga, gite gidwaro mana space mondo winjgi. To gimbe gidwaro mondo gikel ji e party kendo gijiw party. Nikech pok aneno gimoro amora marach ma these young leaders have done. Nikech all they've been saying ni ka baba sani onge, wadhi wa team NDC. To onge any problem NDC nikech kata our party leader Oburu Odinga nowacho ni is very much ready mondo ji odhi oyier manyien mondo we have party structures. To ODM has party structures ma very vibrant. To kama wadhi sani siasa matimoregi gik matimoregi en mana ji gidore, ng'ani gido koni moro be gido koni. So a democracy is very healthy. To gima ng'eyo ang'eni Babu Owino gi Edwin Sifuna gi Winnie Odinga magi jomowero ODM, magi jo party. To onge pogruok madhi timore, to ate wadhi siro Oburu Odinga as our party leader. Kamana chal mar wach kama gintiere sir mar oganda luo onego make machal nade Hesbon nikech wacho ka gin gik moko ariyo. Nitie duond bura mar ODM kontiere oganda luo wach ni gin adek, mano kwa medo nyaka machielo mano mar anyuola, mano mag joka wuor mayudore sa kwa bondo, mano korgi Oburu, mago jo anyuonde kama entiere. Kiwacho ni pogruok ntiere en creation mar dhano kose en gimoro ma ng'ato nyalo wacho ni ero en gima osetimore nyaka sani. Sir mar oganda luo kata weche mosebedo ka wuok mokwongo wang'e maler ni pok wachango nyaka nyicho wit jakom. To king'iyo party marwa mar ODM, party mar ODM ok en mar oganda luo kendgi. Yom wan kaka joluo monego Nyasaye konywa kendo mondo wayombi en ni nyaka wang'e ni ogendni mamoko ma bende kodwa e party marwa mar ODM bende ng'iyowa kendo gipimowa. Kata kiwinjo mbaka magigoyo giwacho ni nyaka wang'e ni party ni en mar ji duto te. Joka wuor kanyo wuoyo kare nikech gin bende nyaka gigol duondgi. Tadiera makende en ni joma tindo gi kawuoyo gin bende gidwaro mondo gin bende giyud space. To kaka oganda luo nyaka wawuo kod dhok achiel nikech king'iyo historia marwa kaka oganda luo wasea mabor e luo ka manyaka nyathi mabogno osenegi nikech imanyo space mar political power e Kenya ka. To kwa ng'iyo kama nyo jakom oae kodwa motiyo matek ma en nyo owewa ka koro wan e sirikal kendo waneno ka nitiere ondamo kwa pimo mosruok mano mosore kod Uhuru Kenyatta to gi mosruok manyo mosore gi William Samoei Ruto, waneno ka mosruok manyo mosore gi William Samoei Ruto nigi ndhadhu moloyo mosruok mano mosore gi Uhuru Kenyatta. Nok waneno gik moko mane Uhuru Kenyatta notimonwa mane ng'isowa ni norwakowa kod chunye maiye. To jatelo ker masani to nyo gik manyo timonwa ka jakom wuon ema omosore godo. Gin gik man kod ndhadhu kendo gik mang'iso genruok. King'iyo kata joma tindo mawuoyo ni ka joma dongo, king'iyo party mar ODM, king'iyo deputy party leaders gi, ng'ama ike ng'eny kuom deputy party leaders gi en ng'ama nigi higni 52. Machielo nigi 50, machielo nigi higni 49. King'iyo jakom en pod en higa mar 42-43 kaendi. Koro ng'iso ni party mar ODM ng'ama kaka Oburu en ng'ama nikod experience malach. Nitiere wanyalo wacho ni en a mixture of experience gi talent kod jok ma nyalo tayo party gi sani kendo kinde mabiro. Jakom ne ng'ama neno mabor, emomiyo jakom be nokawo jogi mane oketo kacha. Omiyo gik mane jakom otimogi wan kaka oganda luo gi jodong luo kata joma tindo mawuoyo onego wanen matut nikech tho wuoya osemiyo oganda odok chien. To kanyo giling' e yo machalna nikech kanyo nitie jok moko ikore mano mar ling' kendo mar winjo gima oganda mamoko bende wacho. Kae wacho ni ero en siasa mar kingpin, ng'ama en ng'ama chal nade to nyaka sani ka en ng'ama juogi yiero, juogi ka oseyiero dipo ni juogi otiyo gi jo ODM mar yiero kingpin koso ochal e yo machal nade sani kama olose kani wacho ni oganda luo nego bed ni direction to mano iyude ka okuom ng'asani. King'iyo gimiwacho sani ni kingpin ne, king'iyo historia mar joluo kata king'iyo kichako gi Jaramogi manyichope Raila kata ineno jomoko kaka Ouko men bende osebedo jotelo kinde mamoko. Kingpin
ok en gimiyiero kod oganda. Kingpin en ng'ama emerge, to kose emerge kamano tido ka juogi donja kuome mana malong'o. To gi sani kanyo wan kod lit, jowa ma jo ODM nyoneno maber ni daktari oburo ginga ema nyalo telonwa. Omiyo joge mamanyo space gin bende gimanya manya. To gima nyaka wang'e kaka jo Kanyanam ni nyaka wawuo kod dhok achiel. Matiende ni jatendwa main party leader kaachiel kod jo NEC duto te onego luong jogi kendo mondo wuo kodgi mondo weche ma kor kamach giwach kor kamach kigiwe weche gi wachre ahinya e laro nikech ma ema biro kelo weche moko mok ni kare manyalo miyo oganda luo bed kama ok onego gibedi nikech ogendi mamoko be koro ng'iewa e seche gi kwa wuoyo ka ok wapimo gima wawacho. Kamano kama ogeni gi ng'iewa Okinda Ojuka ntiere iri kar kae. Okin wende Ramogi TV ka. Isebire wacho weche mathoth ahinya. Adwa duoke chene weche moko mane wacho dweche 10 mokalo. Tarik 11 dwe mar adek higa mokalo mar 2025. Ne wacho ka ni joluo biro lalo chia margi ka ok ging'iyo kama ne koth ne ochako goyogie. Kanye kama pod ichung'e kawuono ka gima chalo aduoka kata onge chung' moro motegno ma pod nitiere. Aungo gino. Ingene ingama wiye betha kende isenena a lot. Oganda ko oganda nigi identity. Identity ema konyowa determine gima wadwaro in future. You know, as we speak, Pastor, my good brother, oganda ko oganda oketo plan gi to gipango ni kok in 2027 kwa manyo 2032. Oganda mo odwa galre matin to ok the entire community, some few leaders. Ni wawuoyo kum 2027 wawe nyaka 2032. Adang'isi ni owadwa wan as a community kano chak kata Kenya ne mondo Kenya obed Kenya nitiere joma ne miyo ji leadership no oganda maber mane nyalo telo pinyne ne oganda luo nikech dengi very honest kata idhi mana Kirinyaga Road kae yawuoyi matiyo maber kabisa sani kitero jamburko ni kanyo ibo yudo yawuot luo to kiyudo ng'ama nyalo wang'o kata drisa kata ng'ama very honest kata kumutie kanyo ibo yudo ka gin yawuot luo intie kuma koth ne goyo wago. Cleophas kano chak Kenya from 1960s 64 to 1990s king'iyo percentage atamalo mar joma nondik Kenya joluo manondik Kenya as professionals ne wan atamalo 17.5%. From 17.5% waduogo nyaka atamalo 5 itin koth gowa kamoro ikindo nikech gigite iwacho gi through politics. Omiya ng'isi ni my brother as a community wang'eyo wasikwa to wang'eyo jomo mean well for us. Kidwa ng'e ni dongori kata dalu kumidake cha tipimori gi jirani. Kidhi kata Kisii land kae siasa mahad mwagoyo mwane mahad migoyo magine magitelo mabak kata nino weche mag bakidigi gionge to ang'e na aja Migori kiringo Kisii ka kichopa rongo kama gambu TTC tifil ni kora chako chopo piny luo. Omiya ng'iso ni jowa matindo meno koro sani dwano nak tiyo uburu wono dingagi onengo ging'e ni to wakure to wachopo kure to mission marwa do matindo ginjo magi kaka Babu Owino koro wawuok Babu Owino otimango wawuok Babu Owino koponi Babu edwa bedo kata governor ma Nairobi iwinjo kich aneno ko rumo to late na kich is my almost my age mate koro bedo governor ma Nairobi to support re-election mar William Samoei Ruto to nikeche Samuel Kudikani onge ng'ama ni ODM ni capacity manya dwaro presidential position onge tien ni koponi waloso coalition iwinja Cleophas to koponi UDA ofil presidential candidate to ODM nyaka kaw Nairobi koko migi deputy president to ng'ama ni capacity e arrangement no manyalo kaw Nairobi en mana Babu Owino ng'isi ni joka tiyo kode mondo kethego gandane to kaki samu gik makori dwaro to weye ko chung katikati kanyo nikech joko luoro the unity of our community giluoro riwruok mar ogandawa kata kibiro Nairobi ka king'iyo number of MPs manan joma gotigi gin joluo to kantie kabila moro ka jadhot moro manyanwang'o gimoro moken jadhot cha tiyudo ko nwang'e thrulo ni aladwa gini ing'iyo Sibarati gini jogo nonwang'o thrulo to kopo ni odwa copy paste Raila Amolo Odinga kaka no copy paste Raila Amolo Odinga to Raila no wuka Ford Kenya wacho ni Ford Kenya ni en mar babawa taweni go Michael Wamalo kijana mochung modwaro presidency
for the past 35 years oganda luo osebedo ka gonega ka ben gi kura. Samoro oganda ne nyalo gone kura mobedo ruodh luo. Ok igori gi joma dongo gi. Joma dongo nyalo kuongi milal nono. Mar ariyo, kidwaro governor ma Nairobi, ok iluong jodong kaka icho luongo jodong Kikuyu ka ni ema endose to oigno jodong luo monego ore thiu mondo dhi omanyle. Ngisi ni owadwa ni en owaro maber kabisa kendo ni capacity mar riwo oganda kanyakla to tiyo gi jo wasikwa mok dwani wariwre kanyakla. Ojuka ngene kapok abiro ir Kevin. Degi mathoth joma tiere kar kae. Ako ni mano gino mane wacho dweche 10 mokalo. Yes. Ka dweche 10 go poko chopo. Higa achiel ka de mara deki ga mokalo poko chopo ni wacho gima chalo kama. Yes. To sani opogore ahinya gimi wacho sani. No, it's the same thing. Iwacho kama. Ng'ato masani nyalo kawo ting' mar telo ne oganda luo en Babu Owino. Yes. Bang' tarik 11 dwe mar 4 higa ne en 2024. Paro ni opogore ka kawuono nang'o. Opogore. En ang'o motimore diere ka sani? Opogore. Awadu ni motimore diere ka. Kata sani pod awache. Ng'ama ni capacity mar riwo oganda kanyakla nyaka obed ng'ama tin gi energy. To i jok matin gi nyaka gobed ng'ama go siasa a neutral position kaka Nairobi kai. To en mana Babu Owino. To Babu Owino gik ma wacho gi te nyaka sani en monyumore chilo no kende. Nikeche Oburu Kodinga king'iyo kata ngimane sani ok en Nyasaye to determine ngima ng'ato nyalo dak in future. To I'm very sure no more life mar human being samoro ko nyalo dak for another 30 years. Mano reality, right? To ng'ama ne nyalo tene mondo kech man gikuyo as a community. No wawito Phoebe Asiya owadwa. Wawito General Ogola, wawito Dalmas Otieno mosiepna, wawito Aite Raila Amolo Odinga. Pod oganda ne nigi kuyo. Iwinjo wechegi. To ng'ama ne nyalo hoyo joma tindo maketwa kamoro achiel. Mangiso ni ng'ama mean well for us as a community en William Samoei Ruto. Ma konyo buru, ma kaka bila moko gigoye te ume gi buombe ma jopiny nene. Nikech kidhi kata Mombasa inyalo winjo Babu Owino. Kidhi kata Kilifi inyalo winjo Babu Owino. Kidhi kata Kisumu kata dhi mana Masailand ibiro winjo Babu Owino. En mano nyalo oumo Oburu Odinga kaka elder mai pinyulu mondo kik duge wuogi. To ka nitie tabu Cleophas e ot kata dalu kacha kata e odi itie weche miwache e ot as a family ni kaw the wrong. Lakini kik yier jirani ma e nyathiu monyuolugo. Chiemo jirani bro go seriously. Anano ko jirani go sip mamoro. Ero mak paro logika. Wajirani no Hesbon anga dana biri mondo miangi duoke. Kata kimede wach machelo mantire kata to mondo mi arwa Kevin bende TWAK mantire kar kae. Ojende galre chama koso ojende osechiewo. Ojende osechiewo e chama ni to adwa mana wacho ni ok ing'eni nitie ji ma nitie party kai moloro mana Babu Owino nikech giseneno ni kijana ni en kijana ma is very authoritative kendo en kijana ma as a star manya bedo kaka Raila Amolo Odinga. Kwa ng'iyo politics mar Babu kata kochako e university nen ng'ama very agitative kendo no fight for the rights of the students. To fighting no ema Raila bene ntiego ema omiyo oganda noere. To king'iye party wa mar ODM kae nitie jok moko ma gin gi miriambo mang'eny nikech ing'eni sama wadhi kata kwa donje collusion between UDA gi ODM nyaka wang'i ni collusion ni pact mwadonje ni en ang'o. Nikech wan kaka joluo ose wuondwa mang'eny wasedonjo kwa donje collusions to onge gima timore. Koro gima nitie sani Babu gi jok mo gi ojende matindo gi negi penj mana penj ni to muwacho ni udwa dhi e collusion mudwa donje collusion ni ere NDC ma ji obet ere jok moko ma ratify ni ji odonje gini. Ma is a valid question nikech party ok en party mar ng'at achiel, party en party mar oganda te. Oganda ODM odhie NDC. Oganda ODM ginego odhie NDC because onge constitution mar party wacho ni ka party leader onge then NEC cannot even decide. En mana NDC kisomo constitution mar ODM. Koro NDC is the way to go. Jio dhie NDC, jio yer party, jio yer leader margi magidwaro. Koro joma wacho joma yiero ijaka nyu mar ODM. Ajaka nyu mar ODM. Kamuntiere kar kae. Yiero jotelo mantiere kar. Kama iso no upogoro gi paro e jotelo mano bet piny e kinde man Raila Odinga onindo mano yiero Oburu Oginga kaka party leader mar ODM. To sani waloso kae sirne Oburu. Ojende kata jok moko maluongo NDC gisiro Oburu koso gisiro Oburu.
koso dhi NDC mar mondo mi ogolo buru paro mane mantie ing'eni kwa dhi NDC eka koro wadhi siro buru maber to candidates te biro biro kae mondo gi contest ken babu madwaro kata ken Sifuna kata ken Oburu emomi wadhi NDC onge ng'ama oluoro NDC koro wate wabiro NDC kato wayiero kato wayango mae ng'ama wadwaro mondo ta party ting'eni gig wadwaro mondo timbre nikech nitie jok moko mabende mantie ODM kae ma osebedo ka nitie weche mathoth mawuok ne giwondo baba nitie weche mang'eny mosebedo kabiro koro there's a lot of mistrust e ODM kai koro gima wadwaro leaders te wabed piny nikech we one thing and then wawuoyo gi duol achiel wangiso jowa my direction to bende okonya dhi e collusion ka wakia ni ang'o mwadhi yudo post 2027 koro kwa dhi e coalition ni nyaka wabed piny to ang'e ni magi gik mwadhi yudo magi olemo mwadhi yudo ka medre gik mwanase yudo ka ang'ama bende walose weche mag winjruok ne yiero mag duond weche mopogore opogore motelo yiero mabiro Hesbon antiere iri in gino mane da medo wach mane Okinda Ojuka bende olero kata kacha kaeto bang'e ang' imul wach mar NDC dwaro makamae jakanyo mar ODM tisire nang'o koso en paro monego bino chope nade erokamano Cleophas adwani mondo amede wach mane Okinda wacho kuom Babu Owino king'iyo historia marwa mar Kenya ka ibiro nwang'o ni ng'ato kaka Uhuru Kenyatta nodonge tie Daniel Arap Moi monene kaka jatelo mokete kamoro korko chako wuoth kobiro king'iyo ng'ato kaka William Samoei Ruto ne tie Daniel Arap Moi monene kaka jatelo mokete kamoro king'iyo ng'ato kaka Raila Amolo Odinga Jaramogi nokawo jakom moketo assistant director of elections e bwo Waruru Kanja noneno kanti leadership quality kuome to omera mwawuoyo kuome ma ji mang'eny wacho ni kingpin ne ang'o miyo jakom iwacho ni gima jaduong' neno kubet e tie yath kata e dwi yath to kinyal neno ang'o miyo jakom to nong'iye ma wang' jakom nokale ma ok okete kata na gimoro ei party ka koro sama koro jakom oseneno koro ka koko ni ochakore joka jikwara mga juang gima nyaka wang'e ni wan kaka oganda wasebedo kaka winyo miluongo ni agak marembe kech omiyo nyaka watang' ahinya kaka waloso gigewa joma tindogi an akwayo mana jatendwa ma en Dr. Oburu Oginga ni mondo oluong jogi kendo mondo oketgi piny kendo en bura monego ket nyaka jofwamb weche kod keyo bende obed kanyo bura ma iketo ma open mondo jogi owach ni ang'o machandogi nikech kata ka jakom nong'iye ma wang' jakom nokale machielo madwa medo mane wadwa kendo wuoye king'iyo historia mar Kenya king'iyo kata na coat of arms wan kaka joluo ema ne wago dala miluongo ni Kenya kech ibiro neno ka thuon gweno nitiere kanyo mano contribution mar Jaramogi omiyo ok wanyal weyo Kenya kaka wasebedo kaka wan joma kun mapiyo piyo an gimomiyo nahero jakom ahinya gi chunya duto ni jakom nokale gik mang'eny to nochunje gimiluongo ni Kenya nikech Kenya ne marwa wan kaka oganda luo ne wagoyo dala miluongo ni Kenya omiyo ok wanyal weyo ne jomoko jomatindo wuoye wach mar NDC party leader nyalo luongo sa asaya to gima jomatindo onego ng'e ni ka ok wan kanyakla ka ok wan gimoro achiel to ok wabi yudo gima wadwaro mbaka magore sani ma party nyose wacho koro gigo mbaka kod UDA mbaka no ni kare nikech kwang'iyo yiero kodong' mabor sani wanyalo wacho ni en higa achiel kod nus to ok en higa achiel gi nus nikech nomination biro bedo dwe mar 3 dwe mar 4 higa manyien omiyo gimoko chak timo sani ok bi timore omiyo party oganda nyose chako wacho ni wachako wuoyo to wuoyo pod onge gimoro marach to kata kwa wuoyo kamano party leaders onego waneni democracy mane jakom okele ODM cha ODM e party kende Kenya ka man gi democracy malong'o ma ng'ato ka ng'ato nyalo wacho pache omiyo jowadwa matindo mawacho pache go giwacho to nego gikel gi e ot giwach gi e pap ten ma kaka jasiasa ono bose yaw na gi dhot bene otikelo mana paro kose yaw ni dhot Oburu Oginga wuon pok owuok oko mar wacho ni jogi wacho gimoro marach mantiere kar kacha Oburu Oginga chose wacho ni odhi yaw dhot kendo biro luongo gi mondo obed kodgi piny king'iyo mbele kacha nyicho seromo kod Babu Owino mano wuoyo kode
to wachno chal ni ok ochopo kamoro to pod onge gimosekethore pod onge pod ginyalo bet mondo giwuo mondo los weche goendo mondo party obed motegno nikech gima koro onego tim sani mondo party ojiw kendo ridie mondo party obed motegno sama wuoyo gi UDA nikech kok waridore ka gino ni wayomyom to gin bende ginyalo bedo ka ginyalo bet omiyo ok wanyal donja ka wan bende ok wategno omiyo wuoyo mar miyo party obed motegno mano ni kare kabisa. Erokamano. Okay, ka nyamedo gimoro matin. Oking'e ni samuoyo mantie party mar ODM en ni gidwa siro ker masani nitie kom. To nitie jok moko e party kae mok dwa gino. Gidwaro ni ODM kaka osebedo a very solid and strong party, we have our own presidential candidate. Koro mae gima be kelo tungni e ODM kae. Iwinjo. Man is the cause of the problem. Nikech gin gidwaro gisir ker to nitie beji ma feel ni no. Nyaka kaka ODM nyaka wabe we have our own presidential candidate. Pingo wach mar siro ker masani dhano ni gone kata mna kacha jakom nitie joma ne pingo mar nikech kamoro amora mantie joma ngima nyaka nitie joma yie to nyaka bed nitie joma tamore to koro giming'iyo ni to asilimia di moyie to asilimia di motimo ng'o motamore kech mane demokrasi to atamalo miwacho ni jok masire kata jok mok sire en thuolo mag jowadgi mantiere ODM wacho ni giwuogi e duond bura Okinda in kare kabisa Cleophas lakini jok mawuoyo on behalf of ODM as a political party kata joluo gin leaders ma joluo yiero Cleophas en ang'o maduong' ne japiny ma opi maler ten ang'o maduong' ne japiny mawuotho ni ma ondara maler mawuothe ten ang'o maduong' ne japiny ma kopono puro kata niang' kaka korwa kocha ang'e niang' motira nyaka mbalariany monyango yudo go pesa to logo ngimane mochulgo skul en ang'o ineno kata mana being a party leader samo japiny mada luka chacha kia kata gino ok ochune en odwaro magik mna wacho odaneno yato subtan yes mane gimo odwaro kora penjo jowage group osiepa mobedo kani mabe poko go sesa mang'eny NDC magiluongo ni to en olembe mane ne japiny mawuotho gi tiendene nikech an aparo niya gimomiyo we form political parties mondo advance the communal ideals wan kaka as a community oganda luo wan gimwamiyo waselu bang' Raila Amolo Odinga kabisa nikech ene maneni goteku oteku ma ng'ato kinyal mae mar riwo Kenya kanyakla moyombi mondo wambi waibede telo ni mwalos gondara kaka oganda mamoko moseloso tada ngiso wetena owadwa my younger brother man kan in central Kenya I trade with them dhiang' modho tap water I'm telling you tinya ruka saka moko mi ai koru kocha ino pi mar kisima cha ka ng'ato kunyo mano privilege can I tell you my brother bingen kumia samo ji nyalo celebrate transformer to tie jo ma transformer no bo wori awora kinyalun kata inte governor nyalo celebrate transformer konde moaika to denga ma eno nyole stima Nairobi to lale bentie stima to dia pit up no komodhi wacha no lelo dhiang' modho tap water ere kaka jogi wanyalo pangana go tiende nitie kuma ne koth goyowa adang'isi wach moro ka let me go back to the history I'm a student of history ne ntiere ng'ama ni wiye beth kabisa the first black lawyer iluna gwenge koremo Agwens Kodhek adang'iso wado matin bingina Agwens Kodhek emano yalo ne mau to kasa mag mich no wuok koro wasunga dwa miyo mau pesagi binginga no fa mysteriously nikech samoro wiye mabeth no yima no nengo miye Cleophas ne ntiere joma ne wuondore kaka tomboya ochwa tomboya chung chanj ka gilisasi molalala kabisa wadwa ang'isi ni leadership samidwaro nitie jomoko moko mean well for us as a community nitie oganda be mosemiyo wabedo gi title ineno oganda mar Kalenjin nogo lweny nywen mano lwenjgi ka ikedo kabisa magirito luo mayudo title mar prime minister kuom Raila Amolo Odinga umiya nyiso ujo makoro bet matinde siasa gi sometimes tiugi history to guide your future umiya nyiso unia Raila Amolo Odinga from 2007 osebedo kuom coalition 2013 Cleophas Raila nen presidential candidate mar CORD ok nen mar ODM 2017 nen mar NASA 2022 nen mar Azimio nikech jogo man kanyogo te ene maneni capacity mar telo ne piny kwago sani wabedo piny as a community wabedo piny gi William Samoei Ruto to king'iyo constitution mar ODM as a political party ng'ama nigo teko mar laro piny en Oburu Kodinga ene ming'ien to buru in gi William Ruto ere ng'ama nyalo kawo piny kosine minyalo kawo piny to mi William Ruto minister
koso William Ruto manyaka piny to miyo oganda wa ministers. Ineno gik makamago. To nyaka wabed gi reality. Koro kiwacho ni idwaro NDC. Ere kaka NDC they advocate the interest mar oganda wa. NDC. Which NDC and mana yiero leaders mar political parties. Ere kaka they advocate interest mar oganda wa. Mana mi nyaka un koro jomo seneno gigi nyaka ngika kunya ukoch jo matindo gi nikech ng'en gi lal. Point. Cleophas, nitie gima jo matindo ok winji kendo gine. Adani make nikech nitie ote ma bende pod donjo kar kae. Adani mondo mi ko waduogo wasomo teko to kod sirne uburu kaachiel koda ka paro ma Hesbon tieko kaachiel koda ka Kevin kato bang'e wadhi e twak moro machielo kapod wantiere kar kaachiel. Nyakoro mojo ndeko sekalo achiel tok sang'wen en kinde ma okawo yueyo masani kikidhi mabor. Tutabaki hapa duniani sisi tumbei manyo kit lamo mamulo chuny kae kama wach bedo e mangima kendo thumbe duogo chuny wariure kanyakla mondo wakelni adiera geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach Nyasaye be wuodho adhi maber. Biblia wacho niya Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usiji box kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Riwri kodwa e penj laktar chieng' tich ang'wen kosir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo kod Dr. Bonke Arunga kowuoyo e wi tuo chogo mar nyithindo, juvenile arthritis. Penj laktar kod Ruth Otieno saa 12 odhiambo. Kik bai. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia.
nyakojia gokoko nyakojia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni weche miwacho. Pato akanyi leo chunya nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo ting' badi malo. Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia tich abich saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Nyakora mogi jong machiegni wasetieko yweyo masana ng'ema bende duoko ka e kinde ma Hesbon Odindo da lero en bende korka kore tie point mang'adi kanyo ka ilero ang'ami thuolo mar mondo mi idhi mbele kode bang' ka sesomo otegi bende waduto waduoke kapok wadhi e okang' machielo mar twak. Injinia Lazaro Kanyambok wacho kamae ni Raila ne oweyo chama kod deputy party leaders gi well laid down structures. Wacho ni otene ng'adre diere manya ni kendo wacho through chain of to ng'adre aya tieke diere ote mar Ruth Athio Chieng' wacho ni asiro Dr. Oburu joma goye vita gin jok ma okoso adabu. Raila ema en founder mar ODM koro in his absence okrach ka wadgi manegi pon kendo gerorego okaw kare koro udwa openjo kani koro udwa miyo migogo telo wini riek lakini ikathen bedo party leader. Osewacho udwa party leader osewacho oking'en ni ating'en kumonyuol dala wakocha to amiyo jodongo luor kabisa moso my uncles. Wadhi mbele gi somo ote. Wacho ni ikathen bedo party leader gima chalo kaka Baba Owino to walo kodwa bedo party leader to many party ne ema oter weche mos. Mogik ji ochomo kama gidwa tieko ODM gibed piny giwinjre giwe kelo wich kuot. Oburu bende owinjo Nyasaye omiye wisdom mar telo ne ODM nitiere weche ma ok wache social places. Owacho ni ok owinjo duok weche te odini ite wasud mbele gi ODM malo twakano moja inako. Erokamano kuom ote mari Bernard adhi ote mar nyakwaro Juando kana NDC no Oburu pod dhi mana yombo. During the burial of Raila Odinga, Washin Mama Aida testified ni Raila could do nothing without consulting Oburu. She went ahead and said most decisions man Raila kaw mag policies negin advice man wuok kuom Oburu and therefore nobody should discredit Oburu. Erokamano kuom ote mari mano nyakwar Ojuando Kanam. Bernard Otieno Ngoro wacho ni Cleophas Okinda gi Hesbon onego mi Kevin thuolo. Kevin oduogo ni nitiere gima okelo kanyo monego wawinji. Ok wan duto wapako tutam but onego wan bende winj pachwa. Mago bende chaka ima pawruok paro mantiere kanyo e ODM. Ang' oduogo kode kar kapodi. Nitiere ote mar Fredrick Osuru wacho ni yawre Cleo mosna jotelo e studio kanyo penj na jotelo ni ang'o ma omiyo thoth jotendwa e Uganda Luo ema itiyo godo mara pogo chambwa mar ODM. Mar ariyo bende chiko yie ni jaduong' ema manyo nyathi koso nyathi ema manyo jaduong' kaponi wach nitiere ng'amonego nyawadgi. Weche gi thoth ahinya ka ng'aduogo kamar mondo mi asom gi nitiere ote mar coaches Elvo CH owacho ka ni babu onge shida kod Oburu but otamre wach Ruto kata an ok adwa koro owacho ni kambi mar wanga goye siasa. Hesbon nitiere iri wach mida medo kanyo kachiel kod ka ote modonjo kar ka tang' wanone kanyo kapok aloko tang' warango weche mag wacho ni TWAK kind ODM kod UDA. Kamano Cleophas wach manadwa medo en ni siasa en kaka inyalo pogi mwandu mag piny mondo okel godo dongruok mar piny. To king'iyowa kaka oganda mag Luo en kinde malach ahinya kapok wabedo e mesa kama ipoge mwandu mag piny oman mar Kenya. Achiel kuom gik mane jakom owacho kanyocha dhi e ODM at 20 Mombasa nokonyore kod wach mar Dr. Martin Luther King Jr.
owacho ni asedhi ewi got malo, aseneno piny kama ne wadwaro ni wachopie, kata ka bichopo kodu to wabiro chopo. Omiyo kama wantiere sani kaka ODM ok wan kanyo nikech ng'ato oketowa iye kanyo. Wan kanyo nikech jatendwa manyocha onindo kendo mane wageno kod chunywa duto bende oneno ni adiera siasa mora mora ji dwaro power, to power mondo ibed e mesa kama ipoge e mwandu mag piny. Omiyo kata mbaka magore sani ma ODM goyo, kata party moko man okogo mane gima gidwaro, kendo gin bende gibiro kod wechegi mondo gikel athuya e kind ogandawa, mondo ogandawa wuog oko mondo gidonji, nikech jomoko nitie maka ng'iyo kaka koro piny chalo sani to gineno ka gima ginie koyo moro. Omiyo nyithindwa ma bende wuoyogi, giwuoyo awuoya to giwuo ka ginie yot, ki giwuo ka ginie laro, nikech giwuoyo ka ginie laro to biro jalo kethonwa mondo kik wabedie mesa kama nyo jakom owe wacha. Bede mesa na en gima ber, nikech koro kiwuoyo e piny mamae piny ma wan bende ne wagoyo kaka dala mar Kenya, onego bende kwawuoyo to wawuoyo kwa ngirore, to ok wanyal ngirore ka waonge mesa. Mane kama nadwa ni mondo amedi. Erokamano ahinya. Okinda Ojuka ntiere iri kar kanyo winjo ote ma jopiny bende oro. Awinjo jopiny kendo winjo ka majority margi wacho ni gineno buru ne manyalo miyo gi direction as a community. Ng'eni Cleophas, kopo ni in jatelo to kibed vague, weche miwacho onego bed ni nigi reality. Kopo ni iwacho ni ok onego wabedi e mesa mipogo telo, to kara ang'o miyo wadwaro telo? Nikech telo en gima loko ngima dhano. Mar ariyo, kopo ni ok idwar William Samoei Ruto, to imiyowa an option, inyisowa ni to koro kwadhi go karata, wadhi e betting, wadhi support Rigathi Gachagua, ma oganda ne nyicha celebrate kuom tabu mwanwango kata kaka wito okego ne acha. Tinyisowa ni tang'ama gimiyowa to tek marwa en ang'o kanyo, tere kak wadhi yombo magolowa e sirikal moselosi to wadhi timo betting e sirikal mapok olosi. I feel ni kidhi Masailand kotel go lekina gite gi support William Ruto gwa nyido bere sirikal. Kineno jo Pwani, ODM wing ma Pwani te owacho ni wan e team mar ODM lakini wada bere sirikal. Kineno Abdul Swamad owacho ni odwa bedo governor mar chama manie sirikal, is jo Pwani te dwaro sirikal. Kidhi Western Kenya, Western Province, Abaluya gite giwacho ni gidwa bere sirikal. Koro en kwano mane, en hesabu mane mwadhi timo as a community, madhi ketowa mwa uriure gi Rigathi Gachagua mose wacho ni 50% mare materwa kum Kalonzo Musyoka makateno ok en sure Rigathi nyise ni 1.5 million votes ma Cumberland pod ok nyaromo yiere president. En hesabu mane? To kopo ni hesabu nok nendre, ta akwayo ni leaders magwa mag joma tindo gi, jodongo machon nowacho ni rikni nyalo miyo muodu nyoyo gi kuoyo. Samoro idwa ni neno mabor ti itulia tibedo kuom joma dongo manyalo samoro siemo ni ndara. Mano ko mean in weak, but mean in a quick learner. Yes. Achiel kachiel kewe nantiere iri kar kae mar mondo mi wanen gi ane achiel kachiel. Ntiere otego mane thoth ahinya. Gima ojende ok sir. Kata winjo kanyo wach ma wach kanyo ni omi thuolo mar mondo mi ler. En ang'o matimore kar ka ni ji duto ok gin jo tutam. Ok ing'e ni chakre higa mokalo kata ka baba pok nonindo, Edwin Sifuna gi Babu Owino, they were against supporting Ker mantie sani. To ne gin gi their own issues mane giwacho ni Ker mantie sani is unpopular nikech gik manowacho ne joma tindo kata ne nonyiso jo Kenya gik mano singo poko timo. Koro gini ne nyiso ni ere kaka wa support ng'ani nikech a ground was unpopular. Iwinjo gino. Koro jok moko obiro kawo gini moloko gi bloggers ma gichulo ni they don't want Ker kata ni ok wadwa chama mar ODM. Chama mar ODM ok en gir ng'ato, en party mar ji duto te. Koro kata kaka owadwa ni Okinda ne wacho kae, en gi personal issues gi Honorable Babu Owino. Nikech Babu Owino owacho maber ni an sani ka pok ji odhi NDC kata ka ji odhi NDC to oyiera kata oyiero buru, we support the party. Koro gima
pod issues mantie e kind ODM en ni uma we supporting. And why is ODM not bringing a presidential candidate Madhiva in this election? Nikech nyakingeni for the past 20 years wasebedo gi presidential candidate. To presidential candidate mana obedo ga go jakom en mano galvanize piny mangima. Mana miyo chama mar ODM oteku kata giteko mar negotiate for power. Koro sani kowa support ker mantieni. We don't have a presidential candidate. Every strategy ma wan go mwadhi make sure for the next 5 years kata 10 years ODM will still be a strong political party. Nikech gimonengo Karena dir ni notame utieka tira kata bi. Gima osiepa geng'e gonge ni power ema wa advance go lives make jowa. Ka diponi post 2027 wa support ngani. Kuro how sure are we ni 2032 the be presidential candidate? Kata what is the formula here? Point Kevin Kelono. Kamano Hesbon. Adira makende ni sama wachako mbaka modo wuoyo gi party mar UDA to kata king'iyo gi manyocha party jotelo mag party owacho ne giwacho ni odwa chako go mbaka gi party mar UDA kod party mamoko mondo olos gi miluongo ni coalition. Poge wacho ni ODM ok bedo gi candidate. En go mbaka mondo yud wang'e ni 2027 wadhi chung' nang'o. Koro ei mbaka no ema idhi ng'adi bura ni wadhi support William Samoei Ruto koso candidate mar ODM. Gisani ODM pok owacho kata dichiel ni wan mbaka mwagoni en ni wase ng'ado bura ni ng'ane modhi support. King'iyo kata na jakom no wacho ni nyaka 2027 eka ODM biro ng'ado ng'ama chung'. Nicha ntie bura Kibra. Ma Oburu Odinga nintie, Gladys Wanga nintie, to gitene giwacho ni 2 term. Yes. Iwinjo. Ma ok rach. Lakini kata ka wacho ni 2 term. Nyaka wabie ot mondo wasir gini mondo wang'ini mai direction war party. Mago kono 2 term ka una NDC to manen. Okwanya bedo, 2 term ka una NDC. It's not a decision of the party. Nyaka wabed piny kaka party to watch ni this is what we endorsed. Do man NDC. Donge mane romo mane romo mwadwaro mondo wabed gi one direction. Resolutions madhi bedo ka wuok e twak mar ODM kod UDM e twak moro mabiro mbele ka podi biro korang. Ko ng'ade ni en Sene William Ruto. Pod udhi bedo ye kan. Ok ing'eni gima timore sani nitie jok moko mana gin ge kod Raila okuodo. Iwinjo. Gin ma gibiro gi a lot of issues ma confuse your pain. To okuodo gi giseng'e ni dhing gi. Ineno. Kore gima gibire iro buru kai pod gidwa gichamo uburu. Iwinjo. O gimi uburu time. Gimwadwaro wadwaro ni honorable our party leader Oburu Odinga oluong NDC. Then we ratify decisions mwabro make kachate. Okuodo gi maketho party. Clifford. Aya, wewacho kuodo. Ing'e okuodo go? Ing'ene an ang'e nitie dhano e chamo. Ano kuodo ang'e chamo dhiang'. Koro kosiepane ya teko thino ang'e kuodo chamo dhiang'. But now back to your point, Clifford. Apani osiepani ok understand structure mar chama. Ineno machane resolution mar Central Committee mar chama. Kata mana nek miwacho no ok oduong' e chama. King'iyo structure. In fact, ODM en achiel kuom chama e Africa ka man gi well structured, profound structure, my brother. Right? To NDC muluongo no okonya advocate the basic interest mar oganda wa. Gimo wacho kae. Right? En interest mar oganda. To adang'isi niya Raila Amolo Odinga ineno the broad based framework montien. Oganda okonyumra na nyuma en arrangement manolos the truth of Raila Amolo Odinga kod William Samoei Ruto. Ok en gima jobukore joma nokwongo dhi luna ndhoge. Right? To Raila Amolo Odinga nong'eyo ni Stephen Kalonzo Musyoka nosapote gide. Ong'eyo. Temane pod nowuok mowacho ni wan as a community and as a political party man gi dhano mang'eny e Kenya ka. Ng'at maber monyalo riworego mondo wayud gimoro ni inclusivity kuom dongruok. Makidhi dalu kata yudo pi. Right? Kidhi dalu kata yudo stima kod ndara maler. En sirikal ma William Ruto ni. To wasekedo, brother. Maybe you don't understand. From 1960. Ma wasungu no wacho ni wan eme nyalo mi warit piny. Jok mane ni kanyo go te. Kendo mineno sani uketo wan mondo wariwre go te. Gin joma sani kata kibiro deputy president nyalo go imunde mitho. Samoro ok ing'eyo.
Adangisi ni ya Cleophas. Arrangement mane nitiere e kind Stephen Kalonzo Musyoka gi Raila Amolo Odinga. Nen arrangement mar jadi nen ji ariyo. To Raila ne mano amua. To mar ariyo nyaka Raila Amolo Odinga bedi from 2007 up to date. Nen coalition arrangement, realignment. Ok en gima wendo sani. Emomiyo Daktari Oburu Wuon Odinga jadung ma wiye beth kabisa wacho ni achiel ok owacho macha resolution mar Central Committee ni achiel kuom chama mwadhi chako wuoyogo as a party, as a community, and UDA plus other political parties apart from DCP masamoro siepe uka iwinjo kech DCP kwa ng'iyo gimo stand for NDC ono opoko Kenya nyo jo community ne ngani somo school ne mano ken principles mane Raila Amolo Odinga kata mana tombo ya geni stood for. Emo miyangisu ne ya owetena. The interest mar oganda en supreme. Oyo interest mar individual kata any leader. To waneno ni wasegoyo lwenje mang'eny ma wabiro bedo part and parcel of communities mamoko maloso sirkal. Emo miyo wane mesa kacha. Ite wuoyi matin miluongo ni Ndindi Nyoro. Kidhi kod constituency ma Ndindi Nyoro ntiere. Ndindi oketo nyaka compound oko simiti compound to gigo biro nikech bed ne machiegni nene jikon mipoge mwandu to pesa mwandu mipogoge I'm telling you one of Lake region oshuru akuma mang'eny sana ma the national government mayo kata kori kocha emotio kocha to gigo biro nikech wasebede power for more than 50 years gibede power my brother. I'm telling you, okwachak wadoge ndara asa kumini wabakidi niwaito mwandu jo mamoko to wane mwahinyore. Nyicha okego neya Raila Amolo Odinga jadung maluru kabisa ne igolo gimon 10-point agenda. To jok manoningo gi 10-point agenda no ni mondo wachul jok manohinyorogo gi bunde. Jogi king'iyo jo manohinyore mang'eny to wachako from 1969 maybe you don't know. Jo manogoga gi bunde e chuny town Kisumo kacha Russia. Cleophas, anyuondi ni ya Kisumu. Moga ochiela chala gi bunde ne gin Luo. Kibiro 2007, Luo. Kibiro 2013, Luo. Kibiro 2017, Luo. 2022, Luo. Kane oket gino mono sirkal ochul, nitie joma nodhi e court mochungo gino. Mang'e joma ne sponsor jogo. Emomiyo as a community, nyaka koro wa change the tactics mar leadership marwa. Twaseng'eyo ni the kind of politics my Raila negotiation iluongo ni establishment versus systematic. Twasefwenyo ni establishment ni mondo yud kod the presidency kata power in Africa oko gima yom. Nyaka kal kuom systematic. Emomiyo Hesbon wacho ni king'iyo history mar Kibaki. Otiyo gi Moi, otiyo gi Kenyatta mokelo nyaka finance minister. Kaso Moi okete vice president. Kanye moyude networks ne mobedo president Cleophas. King'iyo Daktari William Samoei Ruto otiyo gi Moi, obedo youth leader, modongo, mobedo president. King'iyo Uhuru Kenyatta, right? Ogole go chami gige. Obedo gi Moi kanyo. Benke ne nokeno nyabedo president. Obedo gi Moi, Kibako kere deputy president, deputy prime minister, mobedo president. Kaso wati nyisowa no why korchiel. Not presidency in Africa, third world countries. Not possible. Unless ni opange gimwadora za community. Kamano. Yes. Weche gintie ka mathoth ahinya tang'eni pod wadhi thuolo mar twak e wiye mana ka warango kar kachiel kachiel. Jafwambo marwa Chris Owino nolosonwa sigana moro kar kae motenore kod twak mar UDA kod ODM. Kae kama wada ni mondo mi warangane kendo koro wawinji ni to en chenro mane mantiere kar kae ka twak makamae kuku mar tenda UDA kata mago bende mantiere kaunti ma Nairobi noloso wenyane sigana mar Chris Owino kaeto bang'e waduogi. Ikruok ne yiero maduong' mabiro osechako mako ng'wech bang' duond bura mar UDA lando ni kuku maduong' mar duond burano dhi romo juma manyien mar puodho chenro mar loso riwruok mar siasa kod duond bura mar ODM. Jakom UDA Cecil Mbarire oyango ni romo makamano ma idhi bag chieng' wuok tich juma manyien idhi chwe kom kod ogai mar gi William Ruto e kar jot maduong' ma jatend piny e buore Nairobi. The party will hold a special National Governing Council meeting on Monday, the 26th of January 2026 at 8 a.m.
And the National Governing Council brings together all UDA elected leaders and nominated also who are elected specially. And this includes the governors, deputy governors, senators, members of the National Assembly, women representatives, representatives of the East Africa Legislative Assembly, and our members of the county assemblies. Romono idhi yuorie kod jotelo duto mane oyier kod otiko mar UDA kaka yo mar miyo gi thuolo mar chiwo pachgi e paro mar loso riwruok mar siasa e kind ODM kod UDA. Jatend kweth jood bura mathoth Kimani Ichung'wa onyiso geno mare ni riwruok mar ODM kod UDA dhi miyo jatend piny William Ruto loch e seche mag okinyi. Tend UDA bende ni kod geno ni weche apar madito ma ODM kod UDA ne okete kokgi e winjruok mar higa mokalo ibiro keto e tim kapok yiero mabiro ochopo. The National Governing Council shall receive a scorecard on the progress of the implementation of the government manifesto, which is the plan, the bottom-up economic transformation agenda. Number 2, they will receive a report from the National Elections Board on the party grassroots elections. 3, they will ratify the National Executive Committee resolution mandating the party leader to commence structured negotiations with the ODM party ahead of the general elections. We look forward to working with ODM even into the next elections next year. Therefore, the engagements that we have with them and the negotiations we have mandated the president to engage them on go beyond the 10-point agenda into an arrangement on how we get into the 2027 elections, forming the government that I said we are very confident, since we have a clear vision, clear agenda on what we want to implement for the people of Kenya. That is why we are confident even as we come together to brief our members in the country on where we are in implementation of the agenda or of the plan. E chenro mamoko mag miyo UDA mbi maduong' e yiero mabiro, UDA dhi nuoyo yiero mag kor gwenge e counties 42 chakre wuok tich juma manyien. Party shall conduct repeat elections in select polling centers across the 42 counties on the 7th of March 2026 for phase 3 elections and on the 28th of March. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakura mujua wantiere karkae achiel kachiel mano ka warange kendo wanona ne kama chenro gi bende mbiro no achiel kachiel nyakura mujua mar mondo warange winjruok mar ODM kod UDA ikore ne ODM gikore ne ODM moriwore koso ODM machal nade nyoka jogo chanore osewinjo ka ODM nigi chandruok machalo kama ka gin Kilifi Vipingo gin kata jotelo moko onge mane ODM madhi bedo gi twak gi UDA Hesbon gi kore ne ODM kaka party kendo kineno kaka ODM sani wuotho ka girido party ka gidhi kuonde mopogore opogore kaka Mega Homa Bay ne gichako gi Kilifi Mombasa kamano koro ODM chalo ngini nyako mabere machularo omiyo weche matimore ODM gi ok dhi pogo party mar ODM osekale apaka machalo kama mopogore opogore inanan gadiera ni kata gima timore sani ni ODM dhi kalo mano kendo ODM ikore mondo dhi rom kod UDA mondo gichak TWAK malong kaka ginyalo bedo kod kaka ginyalo bedo gi coalition manyalo miyo Kenya go ndamo nikech kata king'iyo ondamo ma Kenya osegoyo moloyo e weche mag ndara mai nen lake mar jakom Raila Amolo Odinga kendo kata king'iyo kochung 97 kochung 2007 igni mosechungi te ma osebedo lekne omiyo kano bede gimlongo ni sirikal mar nus mkate cha to agenda mare mar infrastructure no kawo motegno koro contribution mare ODM e dongo mar pinyo mar Kenya nitiere omiyo gisani ODM ikore mondo dhi rom kodi UDA kaka party achiel omiyo weche mwaneno mantiere gi magi tibiro losi jatendwa Moburu Odinga njoseromo kod Babu kendo ang'eno biro romo gi Wini nikech kane wan Mombasa nowacho maler ni nyako Wini nowuoyo
to nitiere weche moko mag ot, to nitiere weche moko mag ang'o mag party. Koro miyo weche gi biro los maber. Emomiyo ka joka wuoro giwuoyo ka gichiwo duondgi ni kik ng'ato pa ni nitiere pogruok moro e party, nikech ODM ok en mana joluo kende. ODM en party mar Kenya, kendo gisani ne party maduong' molo party duto te. Ikruok nitiere, wadhi romo gi UDA kaka party, kendo ODM dhi loso 10-point agenda mag NADCO report mondo oketi e tim. Romo no bende ema jakom chairperson Agnes Zani jobiro chiwe report ni to nyaka ne ketgi e ofisno ang'o mosetimore to be gidhi mbele. Gima duong' ahinya madhi bedo ka warango kendo Ojuka kod Kevin aduogo bang' yo masani ma dakika 30 tok sang'wen mar okinyi makono kamano miwarange jatend piny Kenya nyoro rado koda putcha komiti mano marango 10 points agenda mago mag NADCO mano loso weche mag broad basing ni to gichopo yo machal nade. Waduogo mara mondo mwarange ni ma bende gimoro ma idhi range riwruok mano mar UDA kod ODM motelo ne yiero maduong' mabiro. Wakaw yweyo nyaka nyakwara moge jwang' ka waduogo twak odhi nyime kik dhi mabor. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Donje piny manigi nyadhi, kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansimtos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Some people think love needs to be extravagant, planned to perfection, on display. But sometimes, love is simply choosing to experience the world together. It's discovering new colors side by side, walking hand in hand where the ocean glows, sharing quiet smiles in moments that don't need words. In Mauritius, explore together. From the vibrant beauty of the Valley of Colors to the crystal shores of Ilosef, experiences designed to be felt, not trashed. Enjoy 4 unforgettable nights in Mauritius from just $3,550 per couple. Because love isn't about where you go, it's about who you share the journey with. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Nyakoro mwijua wacha ni 213 123 23 tire kai wane yamo wacha ni kawa check gi achiel ka achiel nyakoro mwijua gigo matimore kor gwenge gigo matimore kor yamo matimore kor gwenge wakawuono ka auko ni kawadhi bedo kawarango nti matimore magawa more kaunti ma Kisumu kama jalar kom ten piny Kenya yiero mabiro mano David Maraga okinyi makawuono kae yangore kar kani udhi bedo ka entiere kotwak koda ute fwambo ma opogore ka otenore kod jochung' mago matindo mantiere mawuok e piny Kenya mangima girado
magawa moro Kisumu mago jo United Green Movement UGM mano duond bura mare mudhi chungo kolaro kom mare yiero mabiro Okinda Ojuka mano wach moro mabende waluoka kama yude amorange pod ya UGM ja chama usiro rudo tutam no ana ja tutam I'm broad based ban do mano kor yonge no macha UGM one GCK Green Congress Party of Kenya mana chama macha mar neto tiparo nade wasi ben mato sani TWAK mano mar UDA ODM to yera mar mondo dhia oko mare matin ka mar mondo duond buche biro mang'eny ahinya gin duond buche mag chiemo no ing'eyo mesa duong koro ng'ato biro gi mare adang'isi gimoro Oganda Kenya ka man gi chama modhuro kata region man gi chama modhuro en Central Kenya ki idhi register political parties kacha to kudhi e thim kudhi manyo le ng'atno mawuotho wuok achiel di mang'eny kabisa owuok nono kich kata guono bol tiyo gi remo to kudhi modhuro gi guogi modhuro to yudo kunyalo mako le monywaki to koponi sama ipogo le to ok bing'isi ni Cleophas nikech nwako di kamoro achiel koro yang ni mara pana ibo yang ni guogni gi guogne gi guog kech nwa mako le to guogi te no tiyo kanyakla to king'iyo oganda ma bende oseng'ere nigi champion for democracy multipartism jomano kede mano wito nyaka ngimagi neno oganda luo tiende ne kata chama ma wan gi piny luo ka poten in fact wane munengo wa lead kama gitena moko kata ka ng'ato biro gi machielo ida goyi ida lawi en ang'o ma ok timre e kinde go nikech sani ng'ato wachielo ng'ato biro gi duond bura moko en mar ODM obiro kar ka ng'ama ber ni juma dwe mabiro ka en dwe walo dhi bedo ka yango duond bura mare pono wadhi neno duond buche mamoko MDG nitie ka nitiere mar Green Congress nitie Green Congress nitie KBC kama gintiere momiyo ok rwakgi kumoro achiel nikech duto kirango iwacho loso ke duond bura gi paro mar kao telo kata mar donjo sirkal kata mar loso sirkal kama notamre to bedo gi pre-election coalition kata pact winjruok machalo kama bila ma ODM gi UDA ntiere go obedo gone dipo ni mae paro ma duond buche moko nyalo bedo godo mar mondo gin bende gi sude mesa kama itoke ni iwacho ni mbari kore momako parlament poko godo mwandu mar piny tido ka gino biro nikech en riwruok kanyakla emokelo omiyo mbadi palacha ok bedo kendi but gimi penjo ni nang'o miyo ka chama modhuro tino chama e kandhoke kendi lawgi apan mano ne en old culture nikech ng'ene oganda osebedo gi bitterness from 1969 mwafwenyo ni kupuno nyalo yudo chama moro manyalo miyo wa power to nokwadwar jomoko manyalo kiko itwa to nwadogwa real people learn every day ineno nwadogwa fwenyo ni kare chama ni kako medo bedo mang'eny e kako miyo oganda nguvu to mano kumono oganda wacho dhok achiel nikech kata kidhi Central Kenya ka iwinjo Cleophas wan gi several political parties lakini samigo kura timiyo japiny nafas mar go kura chama man go teku mar yiero jatelo manyalo saw basic interest ma japiny to kuningo wabed gi culture moro ni koponi chungi chama moro twani ni kaka indhogo ng'a onego wane ni kaka wuod luo mabe gombo telo ne japiny ten telo mang'iso kuma dhiye ikumo ng'iso kuma ae ikumo nego wachopie ok en telo moro mar samoro ikawa ketwa street kumitiro bwakia samoro wacho slogans moko ma so place mage ma samoro gando ok nyal yieni lakini political parties kako ganda luo to nyakwa embrace wacho ni mano wach makare nya manjiro koro duok na penjo mar gima ODM gi UDA onego bed ni twaki maduong' ahinya kagirango kaka giloso winjruok mar gi motelo ne yiero ODM as a political party machiel kuom chama madongo e Luo land kapok obedo mesano to nyaka gipar ni gin e achiel kuom chama madongo manigi leaders manigi experience kako Odindo to nyaka obed ni en achiel kuom chamas moko ma dongo e piny Luo mokawo joluo mang'eny ni eigi kapok obedo mesa to nyaka opar ni wan kako oganda Luo to wadwaro ang'o e sirikand William Samoei Ruto to yo mwadwaro ni odwa terwa nyaka kanye ma lek Jaramogi gi Tom Mboya ochopo kuma ne wantiere tiende ni en chama ma koponi wadhi e bedo cha e mesa cha to nyaka wang'i ni ang'ama waremo
Ite gik mwaremo. Waremo clear path to presidency. Kich waseneno ni kiyo mwanyanwangu presidency nyaka wakal kuom biloni systematic politics, nyaka wakal kuom jo regimes ma very honest kodwa. To walak gimiloni development. King'iyo yo me piny luo achiel kuom pinje e Kenya ka kada regions e Kenya ka ma yo richo. Ang'o miyo warango ODM ka gima timore mana e piny luo? Ruth Odinga nyora ni kar ka wacho ni jo rango ODM ka chama mar Nyanza gini nyalo ketho ne ODM. ODM as a political party nigi ogandni. To joma ng'iyo wa ka sani ok gin jopwani kata Kisii. Koro joma wuoyo go sani mwa serve interest gi kaka wuodgi en ogandani. Koko buru wuoyo ganda mamoko sama koro ji obede table nikech kata kidhi coastal region donge no ODM zone but giwacho ni interest marwa as a community buro bedo channel gi Asan Jo ne giwacho giyiero ma giwacho through ODM as a political party koro wambe through ODM as a political party ben national political party wan kako ganda luo nyaka wa identify and needs ma wagin mane tangamo wadwaro kako ganda to lekwa en mane to wagik chopo kure emomo wawacho ni e piny luo kum wasebedo kane wasebedo gi thirno ni nyingi machien moni nwang'o tich kaka mbeseni moko mitiyo ko mbalariany ma gik monego wakete mesa kanyo. Mar ariyo nyaka wang'e to yore ndara infrastructure chalo nade piny luo tang'amo wadhi discuss kan kich ng'eni samoro positions mi kaka wachni mar mbadene samoro nyalo kok kwatang' to nyalo konyo mana mbadi as an individual to wan kaka community to ngi moko nywago to nyaka wang'e wa identify to position Aila mar mbadegi kwachak wanwang'o tere kako nyalo konyowa mo wan bende wachalo gendi mamoko mar nwang'o positions gi to nokonyogi for the rest of 50 years. Mamana achiel kuom gigo ma ODM monego rangi kako ganda. Yes. Kamano. Yiena mar mondo mi awinj mar Kevin Kato bang'e na duogo kinde wadhi karo madong' ito madeka boro wati kode makare ka duogo ng'ana dhi do wach mogik round machielo kae ka wantiere kar kama twak madhi bedo ka watieko kar ka Kevin ochal nade ang'o ma onego ket piny ahinya ng'eni en report nad kuom mimeno mirango gi tut ahinya mbele kae twak madhi bedo e kind ODM koda UDA makoro timore kara Odindo mede koro. Cleophas oking'eyo ni punda ywak ni lembe ojony ok oywak ni ool. Wan kaka joluo sani wasejony. Gimomiyo wasejony en ni yudo telo mar Kenya osebedo ka kalowa mang'eny. Emomiyo joluo osejony. To ka wadhi kaw power kata wadhi negotiate for power nyaka wadhi gi jok ma wang'eyo ni jok mariek kendo jok manya craft policies manya ndiko gini nikech nyaka wang'e ni ker mwa deal go ok en ng'amo fuwo to ka baba nintie we had a lot of faith in him nikech wang'e ni baba is a tough negotiator. Inya paro ndalo mar 27 kakoro niero teams ariyo baba oyiero team mare mar ODM then pienu bende oyiero team mare to inyalo ni gi Martha Karua to na waside we had William Ruto, tough negotiators. Esani ODM we don't have anyone who can negotiate on our behalf so toughly and so intensely. Iwinjo gino to ka wadhi ni wa craft power nikech wadhi negotiations ni because of power, we want that power. Nicha osemi olemo moko kae bende wan gi PSS wan gi CSS samwa dhi craft power ni ma wan gogi magi ok onengo mawa magi pod wan go to onengo pod wamed moko miwa moko tana dwaro ni ka wadhi kacha deputy president is a irreducible minimum. Wabedo gi deputy president mimi ojo ODM then wayudo ambassadors then koro wangiso jowa ni power mwaseloso ni is post manya dhi nyaka 2032 nikech nyaka kine leader ibed futuristic ok ni wang'iyo kae nyaka wang'i mbele to wang'i ni kaka oganda luo gi chama mar ODM kaka wadhi medo chama ni omedo teku kendo dhi mbele. Ng'iyo mbele ni kirange en mana pogo lemo koso chenro mag dongruok bende mantiere kar kae en gimoro monego bed ni rango nikech wan ga jok ma achiel kuom gigo mantiere e weche mag nano kata 10 points agenda mantiere kar kae jogo mane owito ngimagi jogo mane ohinyore e kinde lwenje mag tok yiero mokalo magi achiel kuom gik moko mantiere kar kae pok mag mwandu marom ne jo Kenya duto mangima magi bende gik moko miparo ni onego bed ni rango koso rang mana ka kipogo telo en ber ne jotelo japiny ni gang'o e kind twak manya bedo kar kama telo ne yiero kanyo tiyo kanyo mar mondo mi ayud wach pare mogik bende ka dhira Hesbon. Ok ng'eni Cleophas sama
ji negotiate for power to serikal en gima duong'. To nitie sectors ma different ma ka wadhi to nyaka negotiate. Wase suffer sana kaka the opposition, kech wasebedo opposition for the rest of our lives. Ji oselalo ngimagi, nyithindo mang'eny osetho, mon mang'eny sani gin kich, gin kech husband gi otho kata nyithindgi otho. Koro jogi be nyaka bed compensated. To nadgo report ni, the 10-point agenda, nondik gima liw gima ber ma winjore. To gima ber ni en nyoro Ker William Ruto noromo gi jogi ma jogi no briefi. To this is one of the reducible minimum ma ODM ma kata Sifuna gino osebedo ka dhaw ni giwacho ni 10-point agenda ni must be implemented. Iwinjo gino. Koro ka nyoro ka ne giromo, at least waneno light more mbele kae, waneno ni kare ng'ani wanya tiyo kode maber. Nikech gima timore sama wadhi mbele kae, we want our people, jowa, wabed gi mora achiel, duonda achiel, under one leadership, mar Oburu Odinga. Kamano koti. Koro, anya mamedo ni awach ni we are one thing, Joe Babu Owino, Edwin Sifuna, Winnie Odinga, we are one thing. Gimwadwaro mana ni ODM party will be a strong party. To kawa they negotiate, we have our reducible minimum mana wasi weka. So there's no any difference. Hesbon aka tuli marmi kanyo en wach mogik maida mi akar kanyo gi point mari menti. Mokwongo ka jo wadhi nego dhi winjore kod UDA nyaka gineni wan e sirikal. Kendo ka bipogore gi joode mamoko ni nyaka gi dhi kacha ka gin gi paro ni jalup ker onego miwa. To kendo kaka jowa nyalo bedo sirikal lemo mopogore manyalo kelo konyruok. Wach namba 2 manyalo wacho monego giwachi en king'iyo the 10-point agenda, the NADCO report no wacho kaka inyalo sir county governments kendo inyalo jiwgi mondo king'iyo uchumi marwa mar Kenya ok dhi maber. Budget marwa mar 2025-2026 en gimoro $4 trillion gi bilion 290 gi wiye kanyo. To kichak ng'iyo gino matut ibiro nwang'o ni pesa mitiyo godo mana mag jogo michulo msara e Kenya kaendi kod kata na repairs en $3 trillion kod bilion 100. Kichak ng'iyo deficit ma pesa miholo kuom jo Kenya kod miholo oko en bilion 900 gi wiye. Koro pesa madong mitiyo godo e weche mag development en na bilion 700 kod wiye. Omiyo nyaka gineni ginyalo siro mondo Kenya obed kod pesa minyalo ketie e development kaka nderni gi gik mamoko. Katieko anyalo mana jiwo jowadwa manyikwara Mugajwang ne wasir komar Daktari Oburu Oginga mondo party maro mar ODM obed motegno masamo dhi e mesa to dhi kwa tegno mondo wayud gik moko kaka oganda Luo wasebedo nyithi kiye kuom higni mang'eny. Omiyo tugo mang'eny ma jodwa kelo gidhi e mesa giwacho chege e mesa kaka joka ng'at achiel e dala achiel. Erokamano ahinya Hesbon Odindo. Okinda Ojuka ntiere iri. Yes. Ine mesa koro. Mwawach mari mogik. Adwaro ni oganda wa mar nyikwara Mugajwang. 2025 nwabedo gi lit maduong' kabisa kaka oganda. Kendo 2025 noke nikwa kaka oganda. To nyaka wang'e ni to kopo ni Jaramogi ne dwa bedo president moloso Ford. To jomage manotigo mowacho weche moko moketho Ford, moketho leki. Nwayudo Martin Shikuku. Okego nea kano loso chama mar ODM ni. Jomage manotem tigo mondo destabilize. Nwayudo Babu na Mwamba. Koro gik matimore ODM gi samoro timore gi Hesbon. Inis koro ik bet lach matin. En gik ma ji ong'eyo. To nitie jominyalo tigo. To wan as a community interest marwa to en ang'o? Tang'o miyo wasebedo kwa kedo. Emomiyo akwayo gi ni gima duong' kabisa mwanyalo timo. Wabede serikal, kendo wabede serikal, kendo wabede serikal, to walem, to wapur. To ngima biro lokore. Erokamano ahinya Okinda Ojuka, Kevin Aila kod Hesbon Odindo wacho kanyo ni Tashli Kendi wacho ni mosna Hesbon. Oloso malera ahinya e mbako romo kawuono kae. Mosna Kevin Aila mono classmate mara mano ma kojungo manyakwaro Jwando Kanam. Erokamano ahinya. Okinda Ojuka ni chal no kothiedho pap.
Jomigori bochopo kama mono migibede girage achiel achiel agunero kama na kubedo kodwa kiny makaono ka chieng' mar mbakoromo kendo ka watwa kendo wapuonjore wabedo kod ng'eyo gigo mosebedo katimore e alworawa kendo e chal mara piny Kenya. Mathoth nyakora mo jonke titi kod wang'i Ramogi TV kama wadhi menyo weche matimore kawuono kod kinde mabiro mana pile ka pile. Kano en chieng' tich ang'wen, kiny tich abich adhi wei ka elweta Joyce Duoko Sharon Ong'ao. Weche to dhi bedo ka katimore weekend. Dhi bedo ka kama ni ugocho kod Arsenal. Wabo bedo kodi kar ka bang' kama ni osegoyo Arsenal radar. Wabo bedo kodi kar ka nyakoro moke jwango Rich Masana nyika Cleophas Oluoch jagisumo ka nyakoro moke nyaka sango dantie ka kod Joyce Duoko nyawadwa Sharon Ong'ao Rich Masana.